Kisomo Constitution ma Kenya, Chapter 4, Bill of Rights. Wacho ni sirikal nigi teko mondo ket jo Kenya e udi maber. To yo mane gitimego tanyalo wacho ni sirikal nyoko time maber nikech 150 ok nyal tero ng'ato kamoro. Gima ne sirikal onego consider en ni nonego bi to gikaw data. Ka gisekaw data 150 ni ne ginyalo dhi nyiewo go mabati kuonde moko to gigero decanting site. Ne gikaw ni ji adi modak ka, mana kata kama makonge nino ne gibarabara bathe kamoro matin to ne giketo kar dak mongore moro matin temporarily to ne gidaro jogi to gikete udi mabati gi kar mondo migi siling 150 kech 150 kleo e Nairobi ka sani gi kama piny nitie ni ok kuminya dake go maber nikech udi gi be okane ka inyalo gergi within 2 years mondo girumo. Yes, wayan ni mondo wabed gi udi maber e boma ma Nairobi kata Kenya, but serikal no nego kaw data ni ji adi modak ka, jogi wager ne gi decanting site ni waket gi for this period. Ka udi rumo to migi first priority mar duoge ngoa e udi gi, ok ne wadar gi ni gidhi nikech ing'eni ma wamuko gi ikia kuma joge dhi. Then ok be gin sure ni kata data moka winjo kama mama moro wacho kanyo ni jomoko nondika nying gi gikia, ok gin sure ni be gidhi duogo dak e udi gi, gikia joma biro nyiewo udi gi. Ing'eni landlord kosemi ikia agreement motimo gi sirikal, samoro tiek kode en odhiga, samoro kata 150 ni okomiye, samoro nyise ni wabumi kata ot, kata komiye 150 ok rom compensation. Gima ne sirikal onego tim en ni onego giger decanting sites mondo gikony jo Kenya nikech wachimo Christmas. Sani ka kori muko ng'ato samoro dwa dar Januari biro piny tek kode, sirikal onego consider kaka giketo jogi. An mane kwayo na mana neno ni onego bene sirikal otime, ok gitime yo makare. Onego giket jogi kamoro nikech magi jo Kenya ok gin jo Uganda. Jo Kenya gi onego ketgi kamoro ma ka udi rumo timiyo gi udi. Erokamano. Engineer, ochal nade kamera ange nikech kai